mar kor lwasi mano Kenya Red Cross ochiwo kata mana siem kamagi. Aken kaka oganda bende wajanenogi bende wasomogi kata mana ka samoro jofwambo wanyisi ni chal mar kor lwasi chal kama kama koth bro chwe kama kama. Aken ikorom gajuang bende kineno milome makamago in kaluore koda in itimo milemo ga e machal nade. Penja kama nani otiato. Samoro mna kineno milome makamago kineno mna milome ma jomoko nena to wewe watu acha ni mano koth madhi wiwa wilni wantiere koda wede wantiere koda nyithiwa wantiere koda wacho ni jomathoth jo Kenya tunge mopogore pachoka. Akeni rem mar jotelo kosen rem marango nikech bende wange ni ntiere ga omenda moket tenge mano mar disaster management mago midhiero mopogore. Akeni bitio kodgi yo makare ka ntiere challenges ariyo both sides. Ntiere challenges ma japiny owuon ma kaka an kaka japiny kaneno gima report makama aya sindo and awinjo ka Raymond nyawadome Raymond owacho gimoro ma aya sindo notimore sometimes back and no of course jino wito ngimagi. Koro inyalo yudo ni samoro an aseyudo report ni gima kama dhi timore kata koth chwe jomodak around Nyabomo jomodak around Kinyasaga please suduru udhi kama safe. Tido kano anawuon kaka japiny okamiyo jok moka report samoro gin accessible or they can't access information kaka koro sa anyalo access mang'eny ke samoro yudo ka gigi samoro orgi internet anase access to japiny golo kucho matiyo gi mulika mwizi poko timore nade poko o access this thing. Mara ariyo information oningo beni pesa moro mobedo ga maro mobedo motenga mar disaster cha emoningo beni tiyo godo in these things ichiu kata mana information leave alone response preparedness kata mana chiu information. I'm sure ni samoro nyalo yudo ni kata mana information ni jowa mapiny kochaka kaka jo Kinyasaga kachacha ni gionge godo gini nopoge en koth mano biro odichieng achiel to pogi to timore nade otimore kaka ne otimore no magik moko kethore mang'eny jowito ngimagi. Koro pesa ni embe nyakikete mondo ti ken mar I think nitinde en ga mar okete ga under county. Koro en jukumu mar county government mar ng'eyo ni hotspots gin mage and they getting the information in the right time kapok gimoro timore. Keche king'eyo sindo gi Homa Bay en distance mabor and then barabara maya sindo nyaka Homa Bay rach. Dongi nyalo kumna paro nantiere aura mano momore sindo moketho mwandu mathoth kabisa. Ilongo ni day, aura day. Koro kido mondo jo Red Cross ya Homa Bay magi chopes kama sino gimondo timore ji oseinyore. Koro joka wakoyo be county governments ni pesa mano motengi mar konyo these things obed iti kode malongo. Onge gima mono giketo fees moro kata mana sindo nikech gini sindo malo kata en hotspot. Gima mono giketo fees ma jopiny nyalo chope machiegni kata manyalo chopo gi jopiny machiegni onge. Koro information no nyaka jopiny timre nade yudi. And then barabara rach. Koro yudo ni seche ma gimoro timore mondo ji obed rescued piyo bedo matek. Ikech yudo ka infrastructure madhi kama gino timore no rach. Koro mano bende nyaka ging'ini to ere kaka accessibility in these places chalo. Koro ang' ne chun gini gitiyo mana gi ndege mondo gichop kama joka nitiere mondo joko obed rescued. Koro magi gin gik moko mabe nyaka watimre nade nyaka wang'i. Yes. Yero kama na yenyata kene gino hinga mage Raymond mana kaka otiato sibido kalero ni samoro ndara rach ineno kama na ka jok madhi konyo masiche makamage mar mondo mioga na magwa yud resro kidoko kuchop kata mana samo winjore kana sama kare. Akeni kaka jo Red Cross akeni gino hinga mage musebedo kukadhe barriers masamoro mono ucholo tije magu kaka nego bedno ute